makamago. Gimamo na wach no maber ahinya en ni ka pod system wa ka odhi e EALA kaka kamimiyo ng'at ma ok oyudo gimoro e piny owuon to pod ok wabi develop EALA to standard manowinjo bede developed. Owinjo be ni ka ng'ato dwaro gimoro to decide ni an adwa dhi EALA, an adwa timo gima kama, to koro obedo ng'at man gi vision for that thing. But the way I've seen the names mag ji mose chor kanyo madwaro bede EALA, gimeko EALA bedo kaka en manyo tich, talk representation. I can remember during our time, I was asked gima anyalo timo, and I said ni ana people's representative. Abiro dwaro the second EALA ko bedo constituted. And that is what I waited for. But a situation masani, jimanyo everything, aparo ni ok nyal miyo wabed effective mariero representatives mabeyo. Neke jomancho manyo kobego. Ma koro migi as a political reward, chunygi ok nie gino, ok gidhi time effectively. Emomiyo, I think there should be a system ma, neke why were we waiting kapo nino wijo jige or 90 days ago. Koro dong kaka girwa mwamiyo joma orem moko kalo, magi dhiye gino ka gino bede chunygi ok nitie, o ginyal time effectively. Emomiyo that system should be, ni ka ng'ato dwa dhi EALA, let him wait for EALA. Ka ng'ato dwaro bedo governor, let him look for the governorship. But I think we are making EALA looks as if it is a dumping ground, mitere ji ma ok oyudo tich.